Sio bora maisha, maana wachoni gine ni gimo oposo, awinjo kanyo ka to wachoni mago kisungu kubwa. Koro nyakora mgajiwa wangi ya Mombasa ntie wach moro kanyo mabende chando para ahinya kama nyola moro e gweng' ma Magongo Changamwe Mombasa. Koro yuago ratichgi bang' wito nyathigi ma ja klas 6. Ma ripoti yango ni nyocha jirande gi ogoyo marach kendo ma ochiwo kelo tho mare. Ma ikoni no timore bang' nyathino pado nyawadgi mane gitugogo ka wuon nyathi mano padino okawe modhi okage kwiri. Joja oko miyo waler koya Mombasa. Yuak mar Florence Aluoch kaluwore gi tho mar nyathine ma jahigni 11 mane japuonjre mar klas 6 e skul primary ma Bomu mantiere Changamwe Mombasa. Tani en gima lit kinya wito nyathine sepuonjo ka klas 6 dhi timo penj. Nyathine ni nega moko tuo kata fadhali kutuo di bedo hospital berbere. Florence ma en min nyithindo 5 koni ne odhi e kibarua chieng' Ngeso, to kata kamano ne obwok bang' jirande goyo ne sime manyise ni nyathine ne orodhi mochweyo ka gikwiri gi wuon nyathi moro mane nyathine ochwanyore godo e seche mane gitugo. Remo ne okaye mowuok e kibarua kodok gi ng'wech e ot ng'eyo gima timore. Ayudo ka dhoge wuok gine kikosi kile nzito kama pofu. Wuok okego mar buoyo. Koro pukre penya okonya miyo doge okonya ng'amo doge na. Apenyi Amo motim de malich kamae. Akaya kata kete pikipiki to ng'wech. Achopo ka polis. Kachopo ka polis to polis okona ni mama gini tek makikibed ka. Gini nyalo nego nyathine. Diaje otimne nyathi first aid. Amba dira dhi first makadara machani. Otimne nyathi first aid. Kose timne first aid saa 5 nyaka saa 11. Karomo saa 11 ochako wuoyo. Kanye mokoni ne ochako nono nyathine no mar ng'eyo gima ne otimore. Okona ni nogoya gi baba moro gi chiege gi jirani 2. To akone ni koro gigo initimango ni watugo gi nyathine to nyathine no kaw gira mar tugo tama nyathine no tapade koro nyathi odhi ot kai to wuon gi wuok to biro cover omako toka kama to chako goya korwake ot tapino owacho ni baba emokage gini ni baba no miyo gimoro madho opidhe gimoro momadho kama apenyi ni ngudo gino to kano ko ngudo yani joko finyo mo odonje iye akoni sawa we daktari diko onyi kose konyi to adoko daktari kaka nothiedhe karomo saa 11 kwa ni mama nyathini kik dege ot nyathini kaka nene gini chalno chomo owang'o iye kuondegi koro in dede makadara mataon Okoni bang'e to ne oringo kode nyaka kar thieth ma Coast General kuma ne orwake kar jotuo moheore kuma ne owite ngimane bang' ndalo 5. Omako iye ni iye kae then iye no kae nyaka magite rame wacho ni kae rame miya pi mudho to daktari wacho ni seche moko gino chomo pafu owang'o pafu kika miye gimoro koro kuno chiemo nochwane mana chak momadho kolwore e pipe abeta ka nyaka nyoro motari ka 11 Saturday Friday othoso ochiko dakineg nyathi wagi nyathi wadu igago sum acid imiyo mimadh mingato tho madhielo mano gima rach matek to wadwaro serikal okaw gini seriousness koro kesni wadwa luwe nyaka wang'e gikone wadwaro ng'ano konwang'e ni mnotimo gini otere jela mondo tweye. To kata bang' chiwo lipot te sendo bila ma Changamwe odiochieng' mar masira no okoni polis ne oduogo mako achejno mana bang' ka nyathine no nosewito ngimane. An kata kaka noter ng'ano Changamwe polis ok nokana kata ni ade ane ni ng'ama chalare ke ng'amo nego ng'amo miyo nyathina sumno pok anene gi wang'a kama nyaka nye kawe koro momiya wuok matek mondo mi ane ni ng'ane anyalo ng'eye kesi ni ber sani nitie court wadwa luwe nyaka gikone wadwa mama Florence onwang' haki mare odwa mama ni mondo ong'e gima nonego nyathine nikech kwaweyo ji bro bet gasira. Achejno ne bang'e to ochwale doho ma Mombasa to kata kamano ne okosom ne ketho kapod doho rito lipot mar laktar mabiro yango gima dibed ni ne okelo tho nyathino. Nyaka sani achejno pod ogeng'ne te sendo bila ma Changamwe ka anyuola nyathino to kone gin kod geno ni gibiro yudo ratichgi. Kaka obedo budhe mochari yawa bil mende kuma obro golo pesa no be wakia marivo yodi ka jo sirikal nyalo yie mondo mi wagolo dio yike kata ka ibro lugi no bange kaka nonege no ber lakini kako budhe mochari okwang'e kuma obro golo pesa bil mar hospital mar mochari en 25,000 bil mar ward nen 46,216 George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.